place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page. Gini bola gi koyo. Omar. Omar. Omar, ing'eni nindo to aparo gicha bwana. Ah, mana an gigeni miparo gotieno ga olu. Gicha aparo sani bwana. Ang'o? Ing'eni ing'eni gima notimo cha to ok ber Omar. Ang'o? Gima nyocha watimo nodongo Kisumo cha. Omar, inindo to in ema nikona ni waya nyiri. To donge in ema niyanye? Hmm? An mana nawacho matin. Nawacho mana onge nanga kende to in. Ambe ambe mana wacho modongo but koro koro nidwa nang'o? To wakwa ng'uono mondo nyino ong'uonwa bwana. Nikech an gino oola. Koro nyino dhi mawer gi igo. Okay. Koro watim nang'o? An gima aneno. Wang'is jogi ni wan ema ne wayanyo Odongo. Kisumo. An nawacho mana ni oonge nanga. Wago chongwa piny, onge ng'ama ok wang'uono, wago chongwa piny ka walem. Nikech sani anto ka namba Odongo to an go. Namba Odongo to an go, but ok anyal go In chon. ng'e mana yanye mang'eny. Nikech in ikono oonge oonge kata ot. Ah, dongo to noonge go but sani koro nosegedo. Koro walam wa Nyasaye mondo owenwa. Ochong. Jehova Nyasaye, oh, nineno kwa yanyo Odongo Nyasaye. Nawacho noonge kata ot Jehova. To sani mang'ang' ose trend ma koro tang'e nogedo. In dak iwach mari mondo An nawacho nanga kende bwana, sani en gi nanga. Oh, sawa. To kiwach wa imbe to kikwa Nyasaye ko sani malemo ni te. Jehova an awacho ni onge nanga kende. Okay. Nyasaye ng'wonwa e nying Ruoth Yesu Kristo, amen. Ing'ata ng'ata jo Kisumo watimo mos wan ema ne wayanyo Odongo Kisumo. Wan ema ne wayanyo, ok ni ng'ato, wan ema ne wayanye Kisumo. Wan ema ne wayanyo Odongo nyiri nowacho ni oonge nanga. To ne en adier nikech chieng'no to be Odongo nobiro kwawa law. Kata ot mane wacho ni oonge go cha, en adier. But sani to osegedo. Koro wakwa ng'uono yawa jothurwa. Odongo swag, wakwayi ng'uono kik ichak iwer gino malit kamacha. Wan ema ne wayenyo to wakwa ng'uono. Donge wanindi? Wanindi bwana, gino oserumo. Oserumo. Ane